mondo gik moko duto ngima odoge piny ne jopiny. Sama wacho ni ngima odoge piny, kata wan wajo matatu ngima no ni malo kodwa kabisa. Kech wan bende matin miyude matatu nyaka idhi ng'iewe sukari. Ka nengo sukari ni malo, mano ngima pod ni malo. But gimanyo timre matin ni, awaneno ni ber mondo watime gimoro, mondo jowa one ni wan bende, wan kodgi kamoro achiel. Masama lokruok moro donjo ei handwa mar matatu ka, to gin bende giyude fungruok kaka customers wa mwetiyogo. Emomiyo nyo waduoke within that kiwango. Apani kano med mafuta outrageously, mano wamede to 20%. But fungruok numede to 20%. Ago miyo sani koro dakuluare piny kod 20% manumede gocha. Joyce, asewacho ni mafuta kende gi modok piny. Modok podi ni malo. Modok piny. Nengo insurance pok odok piny. Spare parts mwetiyogo gi pok odok piny. Nengo matatu kaka nwang'iewe kuchacha pok ofuong'ore. Even though ni president marwa to tiyo matek and is working around the clock to make sure ni ng'ata ma jamatatu ni obed empowered. Emomiyo sani nyo discover there's a company manyo donjo manyien ma bende donje ohandwa mar matatu ni temo kelonwa matatu manengo gi beto fuong'ore. Dr. Eli nitie gimidwa medo kapok wadhi e yweyo? Kara